ma cheap ni koro ing'ado cost of production. Ada mulo wach fuel. Ing'e ni ma wacho go mago abracadabra, mago meke. Ma akia ni mago ni mago ang'o? Abracadabra. Mago mago akia ni mago mago manifesto mag Jubilee, gin mag jo ODM. Wanyisie. Wach mar fuel, ing'e ni ok wadwa blame gik matimore. Ing'e ni sani Kenya Kwanza pod tiyo gi budget machon mar Jubilee government. To Jubilee government ema nokelo ineno taxes mag fuel ma koro ineno koro dhi mbele gi. Kane wadonjo e government, Kenya Kwanza odonjo e government, mokwongo wagolo subsidy mar fuel. Subsidy mar fuel ne wawito 26 billion every month. Mano nyiso nitie joma nitie iluongo ni cartels kata joma mane uso fuel mane nitie joma uso fuel gi joma golo crude oil makele Kenya ka. Sani ne wabiro gi initiative miluongo ni government to government. Manyiso ni wadhi e government cha to wakawo mafuta. Ineno ka mafuta nodonjo Mombasa. Koro ing'e ni mano seche mwadhi kalo budget wani mafuta mane odonjo Kenya ka mano nyiso ni government mar Kenya ok omedo fuel. Fuel nitie gi institutions mamedo fuel kaka EPRA gik machalo kamago eko. Nitie kaka giregulate. The moment misegolo subsidy nyaka fuel dhi malo. To ere kaka iduoke piny? Government to government project cha ema koro kaka fuel odonjo ni pesa mar fuel dhi dok piny. The moment ma finance bill osekalo, dhi kalo ni, idhi chul wach fuel, fuel dhi dok piny. Mano en gimoro ma dakika matin kabisa. Mano kik wari weke. Nikech gima sani ne shida ma Kenya ringe sani ni, mano shida ma weke gine mane nitie ndalo mane gimosore, kendo ndalo mane gin e government mar Jubilee. To sani shida no ema wating'o ka kendo ema watemo kaka wanyalo konyo go jo Kenya. Koro gin gi ling ka watiyo, wadwa nyisogi kaka itiyo nikech strategy to wachenjo. Onge gima Bahati, gima ma sani koro chando. Weke kapok ipenjo, kapok idhi nyime gima wacho ni. Gimoro omulo